Arwakini machiegni e weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga odok ne dongruok matimore e kaunti no kowacho ni gin tudruok e kind piny owacho mamalo kod mano mar kaunti no. Wanga mane seyo joma wacho ni dongruok ma kaunti no gin mago mikelo mana gi piny owacho mamalo, owacho ni mondo mi dongruok makare bedie nyaka chenro mag dongruok many e yore duto, kokwayo mondo jopiny orwak ber duto madhi e kaunti no ero ma Homa Bay. E town ka kendi dwa yaw kendi kete stima kendo Homa Bay koro rien ka city kendi e dho nam paya osetieki tije mamoko matindo tindo monego tie dho nam kanyo bidhi timi mager office mar KPA ka ma jowa be ndiki koro jowa be dhi wacho ni atiye port kodhi chiemo kata kodhi kamingleto wacho na wuok atiye port abiro mano gima lich pau ndege iyaw sani ndeke makoro madongo be nyalo biro Homa Bay ka. Koro adwani agoero kamana ahinya ne president marwa to gi baba Raila Amolo Odinga nikech ne giwinjore wach mondo Madaraka Day okel ka to bende mondo yie ni projects gi te kwariwore gi county government mondo timre ka. Jomoko aneno ka wacho ni projects gi magi mag national government inda ki wach Homa Bay osebedo ka higni koro ji otimo oseko government imegi omera gigi nyaka many. Maloyo ji 500 pioula odaro e gwenge mag Simboi, Kogembo e Osodo Wangchieng Ward tok aora Kibuon Baro. Kaluwore kod coordinator mar Kenya Red Cross Samuel Omondi, gisechopo e gwengego kendo gidaro familia go nyake kuonde moting'ore malo. Miche mag familia mawuok e Ndabibi e gwenge ma Naivasha nochuno mondo nindoko tok pioula mapoya daro gi e utegi kendo pong'o nyaka skunde. Mairien kaluwore kod koth mapek mane ogoyo bungu ma Eburu kendo miyo pioula ridore nyake kuonde magidakie. Jodago wacho ni bero ni odundu mag pi odinore alworano ema sikelo negi masiche makamago e kinde duto ka koth chwe. Gie sani jodak mano moting'o jopuonjre ok nyal chopo e sikul, kama moko matiyo puothe mafua bende ok nyal chopo kuonde magitie. Sasa maji ambayo yanatoka sehemu za milima na msitu wa Eburu, tuna mito miwili. Msitu mmoja ambao unatoka sehemu za Eburu kule ndani na mto wa pili unatoka sehemu za Mau. Mito hiyo sasa, manake ile sehemu za miinuko zinamwaga maji sehemu za chini, upande wa Dabibi na upande wa Moidabi, Kipunyo na Duru na Huruma. Jana usiku maji haya yamezidi, na kuanzia jana usiku masaa 2 mvua ilikuwa kubwa sana na maji yakafurika kwa boma za watu, vitabu, mifugo, yote imesombwa na hata mashule. So ombi letu kwa sasa, kwa sababu hili ni jambo la dharura, tunamwelekeza gavana wetu mpendwa Mheshimiwa Susan Kihika, gavana wa Nakuru, manake hii ni njia ya maji, ni mto na ilikuwa tumefukua miaka 3 iliyopita. Kwa sasa silt ama mchanga umejaa, tunahitaji excavator ije ichimbue kama idisilt. Makuku yenye inalalia mayai imebebwa leo, mapaka imebebwa, kila kitu ya chini libebwa na maji. Juu hii mvua bado inaendelea, ikinyesha tu kidogo atulali kwa maboma. So tunaomba mtusaidie, tunaumia juu ya maji. Tunaona kule imeanza kuwa nyeusi katika mlima, tumeanza kupata wasiwasi. Kwa hivyo tungeomba kusaidiwa kwa njia ya kuelekezwa maji kupitia excavator, maana ilikuwa hapo awali imetengenezewa njia lakini sasa imeziba maana imejaa. Jod bura mawuok e kaunti ma Kisumo koro wuok oko ka kwayo jatend piny William Ruto mondo gol amuri mondo chung' chenro mar keto kembe sukari ma Chemel gi Muhoro ni e lwet joket mwandu, kata obedo ni chenrono osetimore kendo kembe osechiwo ayanga.
Jod burago wacho ni chenrono ne otimo apoya kendo thothgi ne ok omi thuolo mar golo pachgi. Gino ma giwacho ni dhi ataro mar chik, ka bende gimedo ni ok giping dwaro maber ne kembego. Maeri timore seche ma piny owacho mamalo ne ogolo oboke moyiedhi magolo bod mar HML piny, ka mano en ranyisi ni kembego sani koro osechak ta gi ji giwegi. We had a sugar caucus. We still have the sugar caucus. The point is, these things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board. Gimodagi kabisa mugin en process. Gin koro gin gik mogariyo e Kenya ka mwaneno. Nen achiel ne swearing in mar Kibaki 2008. Secrecy gi hari beno timego to giwachi leasing ni. So wakwayo ni mondo time e yo maber maler ma ji neno tek. An kata ng'ato wanyocho nyisa pod ok ayudo thuolo mawuok gi jotich nikech onge time. En gimi wacho ni sani to gimitimo titimo kujo kineno ka ginene. Wakochni gima suspect gini momi wadage kabisa en kaka process bedo hurried. Kambego koro joma nyocho tele kata joka manyocha ni e boards mag kambego wawinjo ni gin bende koro osegolgi koro boards go onge. Miyo gini otimre haraka, otimre yo mok oriere ma ji duto ng'e gima timore, emomiyo ok wamor kode, ok wadware, wadwano gole oweye mondo chake manyien. Ogai mar doho Martha Koome osidhanga apise mag tije mag doho e kaunti ma Kisumu, ma koro keto obedo apis mar ariyo ma kamano tok mano ma Nairobi. Apise tije mag dohogo ne osidhi ayanga e kauntino mondo mi orid yore mag chiwo ratiro ne jodak ma kauntino ma Kisumu kod Nyanza mangima. Kanoloso ayanga e kar sidho apisego eko e apisi mag Lake Victoria South Water Works Agency mayudore Nyalenda, Koome nowacho ni riwo chenro mag aputno biro konyo e chwalo tije e yo makare kendo e wang' sa. Kamano bende Koome notelo ne sidho doho ma boma ma Kisumu mabiro konyo yalo buche mopogore mag kaunti. Of the judiciary represented here today represented here by all our committee staff, the hosts of this event. Koome, His Excellency the Governor of the we have to continuously improve the efficiency in the service delivery. We have to continuously increase our coordination by working with others, because we don't serve ourselves. We serve the county. We serve the people. And therefore, we must always keep these channels and avenues open so that we can increase the access to justice within all the jurisdictions of where we work and ensure everybody is reached. Justice is no longer the preserve of the lawyers, the judges, magistrates, and the people who are called learned. It is a common good for all of us. Let these establishments be beacons of hope, fairness, and unwavering justice for all. Let them contribute to a more peaceful, harmonious, and prosperous Kisumu County, where every voice can be heard, every right can be protected, and every dispute can find a just resolution. And I assure you, all the requests that have been made with regard to making this new institution successful, with regard to what we can do as a county, we shall do. Riwruok mar Global Peace Foundation ojiwo oganda mondo ket okenge makare mar neno ni nyithindo obedo kod ng'eyo e wi yore mag rito alwora. Koloso e kinde pidho yien malo gana ariyo e skul mayudore Joska, jachung' mar riwruok mar Global Peace Foundation Africa, Daniel Juma, komakore kod josilwero mamoko okoni dwaro nitie mar nywako joma tindo e kedo kod lokruok machal kod lwasi mondo mi gibed gi ng'eyo matut mar rito alwora. Olero ni chenro margi sani geto skunde kaka yor neno ni jopuonjre obedo jombetre mag rito alwora e gwenge ma giwuokie.
This is part of our strategy to contribute towards the national goal of 15 billion trees by 2032. We believe that involving students in planting trees is a good way of doing it, because then these students, when they go back home, they'll continue with this, and then we are able to reach our goal much faster. So the foundation is our foundation is international, and we believe that environmental stewardship is one of the most important ways of nurturing peace. Every year our target is to do 1 million trees, and 1 million trees is 10 tree nurseries every year. So far we've done 17. This year alone, 2025, we have supported 2 schools, and we are yet to do 8 more tree nurseries in 8 other schools. The idea is to support KFS, Kenya Forest Service, in tree production, because when you talk about 15 billion trees by 2032, who is going to produce apart from KFS? Esechegi makwan mar nek mar jok mamine dhi nyime gi medore pachoka, Laktar Nancy Barasa, ma en jakom aput mang'iyo lwenje mageto jok ma wakeini, wacho ni nyaka kaw okang' mapiyo piyo mondo mi one ni timbego mag rocho ratich mine odok chien e pachoka. Kowuoyo e chokruok manobagi mondo mi okaw pach ji e kar tiegruok mar tije lwedo mayudore ka dak mar Kitale e kaunti ma Trans Nzoia, Barasa nowacho ni en wach marach moloyo ni joma mine maromo 700 osewito ngimagi e yor nek chakre higa 2016. Kata kamano, joma ochung' ne migepe mopogore opogore maneno ni dhano yudo ratiro makare ne nie chokruogno, kendo ne giwuoyo ka giwacho ni ber mondo mi ochak loso kuonde milos rite ratich oganda. And so that is what the dent in our economy every year. It is big. If we did not kill and therefore divert resources to address that, if we did not cripple people so that they work optimally to be productive, we would be recouping 41 billion into our economy, which we are losing. And that, as law enforcement agencies, we have also looked at areas of within the RIGO framework that we feel required to be improved on, so that prosecution of these cases are done to the logical conclusion. That's where I want to also appreciate the fact that this is an opportunity for us to look at the existing legal framework to see how we can make sure that the cases are actually pursued to their logical conclusion. Ni majukumu ambayo tutashare vizuri sana na kati yetu na national government. Hakuna mipaka hapa. Na hivi vita, ukiona kuna task force imetengenezwa, ni kumaanisha kwamba ni swala sugu ambalo pia lazima tupambane nalo na tushinde. Kwan ma joma manyo thieth ne tuoche madhi korka dang'ni mar paro medore e kaunti ma Nakuru kaluwore kod tiegruok mar tiego kwede motenore kod tuono. Lydia Nyaga, mochung' ne weche mag dang'ni mar paro e kauntino, wacho ni kwan rowere ma kawo ngimagi osemedore kaluwore kod tiyo kod yedhe mamero ji kod koso tije e kind chandruoge mamoko. Ka gitemo tiegruok ne tuoche mag paro, jokanyo e sekta mar thieth oywago kwan omenda mamalo mitiyo godo e thiedho tuoche mag dang'ni mar paro. Kata kamano, giwacho ni loso kendo abero chike mag dang'ni mar paro koro konyo e yudo thieth makare. For struggle with mental illnesses, we have the curative services where they can get help in our services. In our facilities, starting from level 2, they can get service, level 3, level 4, and in our level 5 is where they can get admission. People only associate mental illness with admission. Not everyone needs admission, but the few who needs admission, they can get it at Nakuru County Referral Teaching Hospital or Igigi Hospital. The issues about mental health around this area are very rampant. There are a lot of suicide cases. There's a lot of cases of addiction and substance use. So we're just trying to reach out to the youth and to the communities to empower them to know about mental health so that they are able to seek help when they experience these symptoms or when they are in distress, and also to just tell them where they can get help. It is real, and people need to come out and be treated. The ones who are in depression, they should go and seek help.
We have the mental health bill. Currently, we have the counseling and psychological board, which it regulates the psychologists and the counselors who are working in the mental health field. Tuke mag abal mag laro thuolo madhi e national